Mwalimu mopogore kod mana ng'e ni odiochieng' mano kintiere bura maduong' mar siasa mabiro bedo e paw tuke e paw romo mar Kamkunji. Ma bende thor mar wach en ni adieri idhi pedhe lela. Kaka gama ng'ong'o wang'e e weche mag siasa mar piny. Inyalo wachi ang'o? Ikoni adieri idhi pedhe lela. Thor mar wach gi jomobago nyasi wacho ni gidhi pedho adieri e lela. Ing'e ni nyaka wabed ni wan gi ratil. Kata rapim mapimo wach ma ng'ato wacho to ng'ade bura ni ma adieri koso miriambo. Tadwa ni kamoro amora moganda na maluo nitie amigi warning ni ne wasa yiero ma wasechopo kama wachope ni ma sirikal osechamo muma moyier joma dwaro riembo sirikal. Koro iyako mwandu mag piny, iyako gikeni mag piny Kenya. To nitie oganda moro mano oneno ko oganda luo sudo machiegni gi mesa miyake gikeni mag Kenya. Gini oganda modhi othedho duoko moro mondo pang goluo, mondo gol goluo e sirikal oter Kamkunji, mondo gidhi gimiel kuno magikethre gi sirikal ma jaluo moro amora mane dwa yudo gikeni mag oganda luo e sirikal ok bibedi. Gini en nyiego. Siasa en nyiego kendo en gima ilaro. Omiyo kik ng'ato wuondi ni nitiere duoko moro ma ng'ato tuch gumye, nikech ng'amo kelo duoko ni ok wach nyinge to gikonwa ni ging'e kendo gisemiye arita makare e duoko miwachonwa ni. To kendo king'iyo duoko no en duoko manyiso ni migosi Raila Amolo Odinga noyombo William Ruto gi kura karibu 2 milion. Mano ok nyalre. To mar ariyo, ka dipo ni mane manotimore, nitie kuch jomoko mikwane polling station to rumo e constituency tallying center kaka mar Mujumbe to gi mar Jomodongo. Gito duoko gi wacho nang'o? Bende nitiere kumi wacho ni gigi nokethore nie ma ODM noyude Mujumbe kata achiel kata MCA kata achiel. Ma mar president ma gikoni ne giyudo to kwalni. Wawe keto yiene jogi mondo thuwa gi sirikal. Ncha gineno dongruok manodhi e piny luo to gimochiki magikoni gini kok wathego joluo gi sirikal to gibro laro kodwa sirikal. Mae gima nitie ka, nikech onge ng'ama nyalo wacho ni en gi duoko moro ma sama nwadhi e Supreme Court to onge, sama wadhi e Christmas to onge, sama wachako New Year to onge, to sama one ka president odhi ochiko wadongruok to koro gini nitie. En gima ncha pod ithedho mos mos. To bende adwa nyisi ni oganda luo kamoro amora ma gintie onego ng'e ki yiere timo. Igo kura e polling station, ikwane kanyo makete form 34A maore. Ichak iting'o form 34A go idhi ge constituency tallying center. Ichak imedo gi maket gi form 34B maorgi. To kendo ioro gi saba. Tich saba en mana riwo gi to golo form 34C. Ka nitie kuo manotimore e saba, wadog wakawo form 34A ka mapok no kapok odirgi mondo wakel wang'ego ni to be giromo 8.1. Wawe keto ni thuwa gi sirikal gi miriambo moko mag otongla ariyo. To bende kana asomo gima ne jago firimbi cho ondiko. Gin weche masewinjo ka wachore i Azimio ka pile kiano tim nade olok form back server gina the same story. Omiyo waye thuwa ong'e ni ko thuwa gi sirikal mwauke sirikal to wawene gi sirikal gi chamo. To kama awuene gin gi PSS 14, gin gi bendeche 9. Piny luo nitie bendera achiel kende gi PS 2. Ok giwe wambe wang'wenye bathe matin osiepna. Ang'o mwalaro gi jogi? Erokamano. Wilberforce adieri